Erokamano ahinya Sharon, mana kaka iwacho nendo wan achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay kandi kendo abago twak kod ahinya to jogo eko mantiere e sekta mar wuoth kama oting'o jogo manie sekta mar matatu kaachiel kod joriemb apiko. Wadago kodgi mbaka e twak man gokinyi ma kawuono kwang'iyo weche mag masiche mag apaya mosebedo ka medore e apeyni mopogore e pacho kaendi kod gi paro ma gin go ewi kaka inyalo kony e duoko chien masiche mag apaya ma waneno kosebedo ka lal kod ngima oganda mathoth e pacho kaendi kod bende weyo oganda mathoth kod hinyruok e pacho kaendi. Ka ok aketho sa Sharon, abiro chako kod achiel kuom jogo eko motelo e bus park ma Homa Bay kama kawuono wantie mwadhigo mbele kod twak ma kawuono mobiro ng'iso ni gin jogo eko mantiere e sekta mar wuoth. Ang'o gin mage paro ni medo masiche mag apaya e pacho kae, ang'o monego bed ni migepe mopogore mag sirikal kaachiel kod jogo eko mantie e sekta mar wuoth onego tim mar konyo duoko piny wach masiche mag apaya mosebedo ka medore e pacho kaendi Sharon. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni in e sekta mane e bus park ma Homa Bay kaendi. Waseneno ka jumbe mokalo kaendi weche masiche mag apaya osebedo ka medore ahinya pacho kaendi kama oting'o nyamburko mating'o ji giwegi kaachiel kod nyamburko mag jowuoth. Gin ang'o gini miparo ni medo masiche mag apaya, ang'o monego bed ni sirikal timo kaachiel kod jogo eko mantie e sekta mar wuoth mar duoko chien masiche mag apaya moneno ka lal kod ngima oganda mathoth e pacho kaendi machiegni. Kachako gi nyinga an Silas Ochieng' Nyambok, an achiel kuom drivers ma operate e Nyanza region kaka rus madhi Migori, Sori gi Kisumu. Homa Bay ka en kaka Central kendo ka ema wane gi miluongo ni Homa Bay PSV umbrella moriwo drepe te mawuotho e regions go. Wan kaka drepe mawuotho e regions go kata kaka jok mosebedo e sekta ni nwatemo bedo chien piny kocha ka nwatemo ng'eyo ni ang'o madibed ni kelo ga sida ailagi both e kindwa gi jok mariembo geche madongo, mariembo matatu mar 14 seater, mariembo geche matindo to gi mariembo motorbikes. Nwatemo bedo piny, nitie bura manwabede ka noluongwa gi jakom maro maduong' mar Homa Bay bus park Mr. Liech nikech ebutie bo sekta mar Red Cross. Notemo pimona ka nwatemo pimo ang'o madibed ni kelo gigi. Wan kaka jotelo mane department mar drivers conductors nwatemo ng'iye matut ka nwatemo ng'iye ang'o madibed ni miyo magi timore nikech nwadhi e driving school, thoth wan gi lony kendo wan gik mowinjore madware korka weche mag barabara. To nwabedo mwatemo ng'iyo ni gik manwatemo yudo kane samoro kelo ga problem. Majorly mokwongo an gi weche adek madongo manwatemo ng'iyo matut ahinya. Mokwongo en koso bedo gi luor moro mar ng'ato wuon. We call it self-discipline. Luor mari wuon kaka ng'ama tiyo. Then mar ariyo, nwatemo ng'iyo mo matut. En kendo araka mar PSV mar abiria mwating'o. Gi dwach giwegi mathoth ne ka wang'iyo to konego giriwa. Mamano ka sirikal nyalo bedo ng'ala mambele to wabiro temo wuoyo mondo ng'e kaka nyalo konyowa mano. Mar adek, nwatemo ng'iyo ni to jok ma samoro watiyo negi kata sirikal ma samoro ndikwa be wachulo osuru be gisebede kata ng'ala moro mambele mar ketowa kata katiwa kaka seminar moko kata the so called induction minyalo dhi puonjo moko ni magi be nyalo bedo mondo mi otem geng'o magi. Koro ka duogo kachako gimana chako kaka discipline okongo chakore kodi in iwuon ka ing'iyo ni to kopo ne atiyo nitiere kako ne ang'e ni to kadwa overtake kata nyawada moni mbele na japiko ni mbele na gari moni mbele na onega tim ang'o na wuon kapok otimo mare mondo ebo tim mare. Koro ikuongo inyise discipline kasto otimo ang'o kasto otimo mare. Mar adek awuoyo kuom abiria man garaka mane mathoth ne kelo kata raka kuom jo boda gi. Ng'ato biro garaka no osedeko kata gi odaka 20 odwa ni mondo ilosne. Mar adek en wach mar induction mawuoye mar keto ji kaka gima wacha kaka seminar. Aneno ka sirikal kalo nyaka jopuonj tere seminar ji daktari tere seminar. Ang'o mondo sirikal jok machalo kaka drepegi be kawo be terie be dhi timnegi seminar ilago mondo mi puonjruok matin bo bedie. An magi madanga wachi. Sharon, we achaka winyane kuom jatend jo bodaboda kaunti ma Homa Bay kaendi. Waseneno ka masiche medo e pacho kaendi to kaka ukiweyo jomogo manie transport sekta mar wuoth geche mating'o jowuoth bende oneno ka masiche mag apiko bende thoro hinyo ji kendo lal kod ngima oganda. Kaka in ng'ama otelo ne jo riemb apiko mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi, gin ang'o gini monego bed ni iketo e tim mar neno ni masiche mag apaya ma hinyo ji pacho kaendi oduok chien? Ang'o mineno ka e sekta mari, ang'o gini matimore marach mamiyo bende masiche mag apiko bende medore e pacho kaendi? Erokamano Ali Abicha, an kendede jakom mar Homa Bay County Boda Association. Gima kelo weche mag masiche mokwongo en discipline. Luor ka onge barabara to ji kao chike lwetgi hasto gitimo gik moko dhi kare, mano kelo makosa. Mar ariyo, nitiere jowa ma riembo apiko komer.
jowago mariemba piko komer overtake samoko nego overtake. Aparo ni ma kelo ajali namba 2 molo gimoro amora. Mar adek en mana luor madoke kawacho ni luor nyaka jowa luor barabara. Barabara ok ochuno ni nyaka overtake, be ok ochuno ni nyaka overspeed. Ki overspeed tikelo problem. Ma osekelo no problem kendo jowa mag apiko geche tuomo nikech gari paro ni dhi overtake, samoro be ok overtake. Ka gari overtake, imbe overtake kode. Aparo ni mae makelo nwa problem kendo jowa geche tuomo mang'eny. Jakom kapok awiya dhatieko gi ng'ama chielo, kaka gik miwacho giki, en ang'o monego bed ni sirikal timo mar duoko piny gik mikwano miwacho ni medo masiche mag apaya e pacho kaendi? Wakwayo sirikal nikech wan gi base commanders e sub counties 8. Wadwaro ni gibed gi jowa gi seminars kendo ginyiso gi weche mag barabara. Traffic rules jowa mang'eny ok ong'eyo. Nyaka gibed kendo gipuonjgi. An kaka jakom asewuoyo gi jotelo mag sub counties base commanders and adwaro ni jowa obed gi seminars matindo tindo kendo ipuonjogi kaka weche mag barabara idwa nolu chike mag barabara. Kamano jakom, mano ne jakom jo riemba apiko e kaunti mobe kandi kende ka imbo golo pache kalo kotwak ma wan godo. Sharon, kapok awe mondo dok idhi nyime kotwak e studio an ka kod achiel kuom jogo e komiti e bus park mobe kandi bucha gi nyingi ni pachi nango kalo kotwak modhi go nyime Ramogi TV kawuono kwang'iyo masiche mag apaya momedore pacho kaendi kod gigo monego bende sirikal timo kod jo sectors mamoko mar konyo duoko piny wach masiche mag apaya masani kolal kod onge gimogana mathoth e pacho kaendi. An Samuel Odoyo, and Secretary mar Transport, HOMA BAY Bus Park. Wach ma wantiere godo ka maduong' kabisa, ok wayiene ng'ata mosemer mondo mi odonje starring. Kata obedi magari ma ji nitie kata ma ng'ato onge iye. Ok wayiene mondo ng'ata odonje starring sa komer. Kata mana last week nyocha ka driver moro nchom madho kong'o momer no wakaw gari mwagocho ne wuon gari mobiro omo gache kende. Koro mar ariyo nakwayo abiria koseneno ka gari oseting'o joma dwarore iye to we bedo garaka mar donje iye omany gari machielo monyalo idho nikech samotimo kamano endo orito ngimane gi ngima nyithinde. Mar adek, wadwani jo traffic mondo mi okonywa. Wan kaka transport sector, wabiro keto capacity madwarore gari. To samoro along the highway, gari dhi kwenyo. Sambo kwenyo noendo odhi ting'o excess. Nwakwa jo traffic mantiere opara mondo mi gikonywa ni gari moro amora moting'o excess mondo mi otere court to avoid accident mar ji mang'eny ji endi. Gari kuwinjiro ting' ji 13 to dhi oting'o ji 20, oganda mang'eny tho sama nokowinjore gi thoe. Jakom, an kod gik penjo achiel. Wacho ni udwayo mondo jo traffic obila mang'iyo weche mag apaya okonyu. To un kaka jogo manie sekta mar matatu, ondiki ni matatu mag Nissan giting'o ji 14. Ang'o machuno nyaka ting' mana ji 20 kata ji 10 gi wiye molo ji 14 monego bed ni ting'o? To ang'o machuno ni nyaka mana obila makonyu ka un gi wegi tune muyie mondo matatu moting'o ji 14 oting' dhano mokalo tong'? Yes, wan e bus park kaendi ok nyal ket dhano moingo capacity ma gari winjiro ting'. Wan wabiro gole gi capacity kaka Nissan wabiro gole gi ji 13. Ok wabi wuotho gi gari ni nyaka kumodhiye. Wabiro wene gari ni kwasemiye capacity modwaro to wabiro weye mondo mi odhi. And along the highway samodhi, odhi pick samodhi. Koro jo traffic modhi rado gi wang'a yogo nyalo konyowa mar ting'o excess no. Kamano ahinya Sharon, mano ne wan e twak achiel kachiel kod jogo eko mantie sekta mar wuoth e kaunti mobe kandi kiwenyo ka gigolo pachgi ewi gigo eko magineno kaka gin giwegi ni nyayo weche mag masiche mag apaya kachiel kod gigo eko monego bed ni migepe mag sirikal timo mar konyo duoko chien wach masiche mag apaya masani koro dwa medore e pacho kaendi. Sharon, koka ketho sata biro duoke achiel kachiel nyaka studio marwa mondo dhi nyime kod twak kaluwore kod welo ma en go studio kanyo kwang'iyo weche medruok mag masiche mag apaya kod okengego eko monego bed ni iketo e sirikal kachiel kod migepe mamoko mar konyo duoko piny wach masiche mag apaya masani koro odwa jimbore mokalo e tung' Kenya kaendi mangima. Sharon, abichero kamano ahinya awinjo yo makare kendo bago twak makare gi jodito e sekta mano